Color TV. Color TV machiegni pacho. Ma e odwa. Misawa kamoro maintiere janeno mar kalatvlive Odiochieng mar tich ariyo tarik 7 dwe mar 7 higa 2020 kod 6 kata 77 kageno ni nitiere makare machiegni weche manyien kidieni di mar Dier Odiochieng ojinga Joash Odhiambo Mitula ka jaloko marwa en nyadendi Wechemanyien weche gieki bende nyalo luwo kokalo mbui nendo mar tudruok manendo mar kalatvlive live Facebook x @kalatvlive kod YouTube ende kalatvlive Kenya. Wachako kamodo ni kaka yonendo mar bero chendo magarita kwe mosebedo konjaore malich mokalo kar chung'od bura niendi ma Kisumu Central tend kar chung'od bura niendi ka okalo menda ma kunde chung'od buch manendo National Government Constituency Development Fund ka otele kod jaod bura Laktar Joshua Dongorona ochiwo pikni maromo 6 ne ruodhi kata chiefs mar mondo mi koro gitagoro chendo ge kuma garita kwe yonendo makare chendo machalo kama indi geno mar mondo mi koro ne kaka oganda nyalo dak maonge tungni kaachiel bende koda monj ma kinde ka kinde ka koro kwayo tend boma niendi ma otelne koda Michael Balawanga mar mondo mi oneni oketo teni e kuonde ma otimo mudho ka jalup county commissioner bende okwayo mar mondo mi koro oganda to moloyo jotelo moyiere county niendi otie tich achiel ne neno ni arita kwe obedo kare. I think first of all I want to appreciate your gesture for acceding to our request to assist us with motorbikes for chiefs and assistant chiefs. We really appreciate it. We don't take it for granted. I think and I believe the motorbikes will go a long way in assisting the chiefs in their coordination activities and more so on security issues. Like you mentioned today, we were here discussing about registration of identity cards and voters registration. And out of the way forward, we agreed that village elders and the chiefs will be able to mop up those without IDs so that they can be issued with IDs. So the motorbikes will go a long way in assisting that kind of work as they move into the villages. What I also wanted to mention is I want to appreciate the political leadership in this sub-county and the county at large. This is the first time we are coming out as a team to discuss security issues in this county and the sub-county. So going forward, I want to believe, as you mentioned, we'll be engaging and we'll be able to reduce the number of insecurity incidences. Glad that when a DCC has raised the issue of street lighting. Most of our areas are in darkness, including the street just in front of us here, which runs into Milibani. I would want to encourage the city management, the people who are charged with the responsibility of lighting the city, to walk at night so that they see for themselves. You know, thugs like darkness, and where darkness thrives, you expect the crime to go up. I would appeal and encourage the city management to go around, especially starting tonight, so that they identify almost all our street lights across the town, across the city, are not working, including very strategic roads, including our estates. It's our humble request as political class that the city management takes this very seriously so that we stem and we stop this growing nonsense of thugs hurting our people, hurting our business, hurting our women, killing our young people, killing our youth. This cannot be tolerated. And when DCC, I think we need to have a much bigger discussion, and we need to start hunting for these people because they are known in the community. They are not every young man. Commercial ni jatend migao mar arita kwe ma ipacho migosi Onesmus Kipchumba Murkomen osingo mar neno ni migao nendo rakore koda jokuo jamni mosebedo ka sando gande hoho mar okaka moting'o kaunti nendo ma Samburu kaachiel koda mamoko.
Oyango ni gitiyo tich achiel kaka migawo mar arita kwe mar mondo mi gitim kachero kendo neno bende ni gigolo magina kawuok kuom jogo mantiere kodgi tok chik mar mondo mi chenro mag kwath kaachiel kod pith jamni obed kare kosingo ni kaka piny owacho ok gibi dok chien e neno ni oganda odak makare. Tarudisha hawa askari warudi hapa wakuje waendelee na ile kazi ya operation. Mimi sasa nataka munisikie vizuri sana. Watakapokuja hapa kuna maneno lazima tufanye. Ya kwanza lazima tuhakikishe ya kwamba kila mmoja mwenye ako na bunduki atoe bunduki kutoka yeye atolee katika serikali. Na mimi najua kuna watu wengine walikuwa wanafikiria mimi siwezi nini. Mjue ya kwamba kama waziri wenu mimi naelewa vizuri sana mambo ya Kerio Valley. Mimi nimeumia kwa mambo ya wizi wa ng'ombe nikiwa huko Marakwet East. Na ile mikakati tumeweka pale rudisha SOG hapa. Waliniambia kwa kauli moja kama viongozi wao watasupport mambo ya operation 100%. Na operation haitaisha mpaka bunduki zote. For the last 1 month tumeibua ng'ombe karibu 150. Si 600 Loriat. Tumeibiwa vitu mingi sana na watu wameuawa. Sisi ukiangalia hakuna siku sisi tumeenda kuiba kwa. And that should be very clear. Hakuna siku Samburu ameteremka kwenda kuiba kwa. Ile wizi yote inafanyika ni Pokot ndio wanakuja kuiba kwa Samburu. In this part of Samburu West. So kama kuna operation hakuna vile hiyo watu wako tu kilomita moja. Hata ng'ombe ile city ilichukuliwa ni kilomita moja tu iko sahihi. Hapo tuko na jeshi, tuko na GSU, tuko na kila kitu. Mimi nakuomba tu kwa heshima. Leo ukitoka Samburu kilomita moja wametosha warudishe hiyo ng'ombe ile city. Wakifanya hivyo 100% sisi na ndugu zetu Pokot hatuna ubaya. But when I went watu ambao wako na illegal arms kwa manyumba yao wanazunguka usiku wanapigana, hiyo lazima pia iishe, kwa sababu hakuna venye utakuwa na illegal arms ufikiria kwamba utalete sheria ama amani katika hivyo. Hapa ile kitu nimeambia hawa Wasamburu wetu, unajua Wasamburu na Masai ni kitu kimoja. Hakuna njia nyingine ambayo tutapata amani, tutapata maendeleo Kenya hii kama si kwa njia ya wili. Tafadhalini rudishieni sisi special forces, wafinya wahalifu, communities waishi kwa amani kama neighbors. Bajeti nimiga jaod bura nendo malego songa Samuel Atandi mabende jakom mar komiti mar bajeti od bura mamalo koro kwedo malich mokalo kido mawacho ni moko kuom rowere sani koro osebedo ka monjo rombe mopogore ma obagi mago eko mobagi koda josiasa kendo girakore kod oganda kanyakla koda jotelo. Oyango ni mane endo kenti makare kendo en okobiyie mar mondo mi rowere olier kata mane nyamburko mare e kindego eko bende gibago rombe mopogore ka oyango ni ka gimoro timore ne rawera mora to mano koro biro mana bedo owachne. Oyango ni rowere nyaka many kaka koro ginyalo bedo joge komodimbore ma ok ni gidonje wechegi mag siasa kaachiel kod tulo ka kinde nendo. Bende oyango ni jatend piny Kenya moluor William Samoei Ruto setimonegi mathoth ka okalo chenro mag dongruoge mane ogene kinde mokalo kuom manendo gisiko e piny owacho ka giwero tutam. Youths from our region here are getting out of hand. Recently I went to Nandi County. I was there for a fundraiser. I landed on a chopper. I walked from my chopper to the church where the fundraising took place. After the fundraising, I left again, went to the chopper. No youth followed me. There's no youth who came to me and said, I want to take money from you or by force. But here in Siaya, you find that I was holding a meeting here and there are many youths who have come all over from all parts of Siaya. From Ugunja, from Ugenya, from Game. They are here. I don't even know who invited them. Because the meeting I was attending here was specific. And I announced a caller that I was engaging. They are here, they are waiting to see me. And they want to see me by force. I'm not against seeing any youth or meeting any youth. But if you want to meet me, you book an appointment. You say, Mheshimiwa, we are from Ugunja, we want to see you.
I will allow you to come and see me. You tell me the problem you have, I'll help you resolve that problem. But you cannot come to a meeting where you have not been invited and you want to join that meeting by force. That's illegal and will not be allowed. Secondly, once I have left a meeting and I'm being driven out of the meeting, you are not allowed to come and hang on my car. Because when I'm in my car, I am now under the protection of the government and I have armed police officers who are guarding me. Should you come next to that car and they suspect that maybe you are carrying a weapon, they could just shoot you and that will not be responsible. So I want youth to be orderly. We want to help our youth. I am ready to help our youth across the county, but you book an appointment with me, come and see me in groups, and then I will listen to you. You will say, I want this done for me, I will help you do it. But don't come to my meeting to either break it, spoil it. That's illegal, and I want to warn the youth that don't do that. If you come to a meeting where you're not invited, you can come with your official can come and see me and tell me we are from Ugunja or from Ugenya and we want to see you, I will give you attention. But forcing your way into my meeting, that's illegal. And I'm going to deal with you guys as expected by the law. National development budget is 847 billion. That has been shared equitably across the country. In our region, just for the road sector alone, the roads budget in Siaya County is about 8 billion. That's the road sector. Water, we have a big water project here where we have about 1.5 billion which we are budgeted for it. There are so many development projects we are doing here in Siaya and in the region, from water to health, to infrastructure, roads, to schools, to electrification, to agriculture, all these things. We have so many development programs that we have planned for our region, and I want our people to know that we are really and indeed in government. You should not doubt our being in government. We are in government, and it is true we are in government, and we are using the opportunity in government to bring development, not just in our region, but also across the country. As you know, the President stands for equitable sharing of resources, and this is what we are helping you to do. And I want to confirm to our people that, unlike in the past, when we could go for years without development programs, right now we are rolling out development programs in each financial year. And these development programs are happening across the constituency. My people are actually the ones reporting them to me. Recently, I was being told by some people that, oh, that barabara ulisema contractors wamefika kwa ground. So they are actually the ones informing me. So I want our people to be very happy, to remain steadfast in government, and to give us the support that we want so that we can take our people to the next level of development. Moko kuom jotelo mapacho kaendi koro nyiso mar gimalich mokalo kaluwore koda kwan mamalo mag eko mag rowere maweyo sikul e kuonde tiegruok eko mamalo kata obedo ni atamalo 75 mago eko mag omenda to koro osechuli koda piny owacho mamalo kanyakla koda mago eko mag counties ka otelnegi koda jaod bura nindo Machangamwe manindo Migosi Omar Mwinyi kaachiel koda Senate County ma Uasin Gishu Jackson Mandago giyango kanyendo ni kwan mag rowere sani koro kosedonjo kuonde tiegruok mopogore opogore mamalo bang'e gichwe giweyo maonge gigo eko bende miyo giweyo malong'o kuom mano endo nyaka piny owacho ng'i ane ni to en ang'o momiyo jopuonjre mathoth koro weyo chenro mag tiegruok. Is the passport to the future for tomorrow belongs. Wengi wao karibu asilimia 75 waliweza kuacha masomo hayo na nafasi zao zikabidi zibebwe ama zichukuliwe na wanafunzi kutoka sehemu zingine za nchi, na bado tunazungumza nao na tunataka kuweka mikakati zaidi ya kuwahimiza waweze kuchukua haya masomo ya ujuzi kwa hali ya juu sana. Pia kama wazazi tuchukue jukumu letu. Mambo ya kulea ni mambo ya wazazi. Mambo ya kutransfer malezi na mafunzo kwa walimu, we must take responsibility. Na kama tunafikiri kama wazazi kuna mahali ya kurekebisha, ni sisi wenyewe ndio tulibadilisha sheria ya elimu katika taifa hii. Inafaa vijana wetu wajiunge na activity hizi ili waweze kupata ajira, waweze kupata ujuzi na waweze kupata ajira. Wengine wanaweza kujiajiri kibinafsi kwa sababu tunaona shule zinajengwa, affordable housing inajengwa, lakini wale wenye ujuzi hawapatikani katika maeneo yale. Hata wale ambao pengine wametoka wakiwa kwa shule za msingi, tunawaomba waje tuwapatie masomo huko TVETs na National Industrial Training Authority ili waweze kupata ujuzi fulani ambao unaweza kuwasaidia kuanzisha biashara zao na pia kupata kazi.
Eka waduoge kaunti ni ma Kisumu wayudo ni jotelo mowuok kaunti ni ndika otelegi kura jalupo gavana Laktar Odiochieng Owili kanyakla kod jaod bura Maseme migosi kata Laktar James Wambura Nyikala ochako chenro endo mar neno ni kwan mag oganda mathoth ondikore kaka joluto ombulu kaachiel bende kod yudo pande kaka okang' mar neno ni giyudo boge komochuno kod ikruok ne yiero maduong' ma higa 2027 mar mondo mi ODM kata gwenge ma Nyanza obedi kod kwan mag joluto ombulu mathoth mana kaka ilero kod jofwambo marwa Justus Adoyo. Piny owacho e pacho ka ndima ngima gikone koro chako chenro moro mabiro neno ni oganda ondikre kaka joling'o ombulu e pacho kaendi, ting' ma bende koro ketie wi jood bura ma pacho kaendi mondo mi gidhi e gwengegi mondo mi giser oganda owuog oko ondikre kaka joling'o ombulu. Chenro maket kod maendi nochakore ayanga e thoth sub counties e pacho kaendi kaka chung' od bura Maseme bende nokodong' chien mana kaka ileronwa kod jalup gavana e kaunti ma Kisumo Laktar Owili. Kawuono ne wan wendo Honorable Dr. James Nyikal mabende member of parliament Maseme, mana kaka osewacho nonro mosetim e piny mangima wacho ni e kaunti ma Kisumu nitie ji mang'eny ahinya manigi ID actually to pok ondikore kaka jogo kura. Jogo manie Isemeka mosekawo kipande mapok ondikore kaka jokura gin ji malomo 27,000, okay? Ma kondikore te to manyiso ni kwan mar joma pok ondikore e kaunti ma Kisumu bet mang'owa dhi dok chien. Jalup gavana no ero kane to kod jofwambo ne olero ber mar ndikruok maket kod maendi kod ombulu ahinya to kindegi eki ma bende giriwo twech kod piny owacho niri mar Kenya Kwanza. Dhi malo, ung'eyo ni higa manyien wan kod yiero. To yiero no wasiwinjore kaka oganda ni wanie broad based government to wadwaro ni ka wadhi e broad based government kanyo to teko marwa bedo jokura mwasetimade mwasendiko. Emomiyo members of parliament duto te mag Nyanza as we know it, and amor ni kawuono an kod jakom mar duol mag jotelo duto te mag oganda luo manie parliament kod manie senate. Ji duto te odok dalagi, odok e sub counties gi mondo mi gikwa jodala mapok ondikore mondo otim ang'o mondo mi ondikre. Dhok maket kod maendi bende nosir machiegni kod jaod bura nero Maseme Laktar James Wambura Nyikala mabende nolero ber mar ndikruok mar ombulu maket kod maendi. Kionge kura malongo moyierigo ionge teko. Miyo kaka wane sirkal mwariwore mar broad based. Wadwa ni sirkande no obed kod teko. Miyo wakwayo jothurwa ni ka wabet e sirkal kata kwa dwa loso nyaka wabed gi kura maber, namba maber. Miyo wakwayo ni mondo wawuogi joma onge ID okaw ID, joma onge kura ka bende korka kore jaod bura nero Maseme Laktar James Wambura Nyikala koro nogo dhoge piny ne jogo ekto mabende wuok e counties duto maloso kaluo ni ka giyie to giwuog oko gindikre kaka joling'o ombulu mondo mi gibed kod teko e yiero nero manyien. En ni wadwaro kaka dwa kwawo kura, ji mang'eny pok okawo kura kendo kanwa nono to oyudi ni Kisumu County ji ok okawe kura maber kaka dwarore. Koro ne losi gini counties 4 ma Migori, Homa Bay, Kisumu, Siaya to gi moko bende biro timore mondo wane kaka ji dikaw kura. Emomiyo koro ne wabet gi jo IBC neno gi jo registration mano donjo, jo IBC nitie, ACC nitie, jo county nitie mondo waket group achiel madong mi ji wuogi kendo kaw kura. Elo MCS go duto 4 mabende yudore Seme sub county Kisumu county, Mikai Mildred Ajumbo mabende MCA nero Central Seme ne oyango tich maket kod maendi ka bende jo donde ne jo Seme duto owuog kondikre kaka joling'o ombulu. Bura ne kelo wa kamoro achiel mondo wakaw ombulu, ok ni pok wakaw ombulu, wasekaw ombulu kaka jo Seme to target marwa en 27,000 mondo wachope nikech wane sirkal mar broad based to mondo sirkal ni odhi mbele teko ma sirkal ni dhi yudo en ka jowa wuok oko mokaw kura kaluwore gi kura ma waketo ni nyaka wachop 27,000 kata moingo kanyo. Ne Kala TV kuke sub county ni Maseme e Kisumu county
An Justus Adoyo. Kawuok ir nyawadwa Justus Adoyo wadok buore Nairobi kamodo ni jalup jatend piny Kenya Gire Abraham Kithure Kindiki oyango ni chenro mar gedo mar alap tuke manindo ma Talanta midhi chak Raila Odinga gi kinde ni endi dhi karumo kendo alap tuke mamoko maromo 31 gigero e pacho kaendi mangima. Oyango ni manindo en achiel kuom chenro mag dongruoge ma piny owacho timo e ketego were kaachiel kod talanta magiko mag rowere pacho kaendi ginyalo paro ni piny Kenya ikore ne bago tuke giko mag AFCON ma higa manyien mar 2027 ka gidhi bago kod piny mar Uganda kaachiel kod Tanzania. The last time tumekuwa na project kama hii ni miaka 39 imepita. The last time Kenya built a brand new stadium, international stadium, was in 1987 when we built the Kasarani International Sports Center. So mumeona ya kwamba kwa muda mrefu nchi yetu haijaweka uwekezaji katika mambo ya viwanja, mambo ya michezo kwa karibu miaka 40. Na ndio tunasema Rais Ruto ametusaidia sana kwa sababu ni kupitia kwa serikali hii ambapo tumefufua mambo ya kujenga, mambo ya spoti, mambo ya talanta za vijana, kwa sababu hii Talanta Stadium iko karibu kuisha. Lakini mnajua ya kwamba bado tunarekebisha ile Kasarani, tumeirekebisha, tunaendelea kuiboresha. Ile Nyayo Stadium vile tunaweka canopy, na katika taifa letu la Kenya tuko na stadium zingine 31 nje ya Nairobi ambazo zinaendelea, na ni stadium za kimataifa ambazo sitaweza kukaa watu zaidi ya 10,000 kuona mambo ya michezo. So we are doing not just Talanta Sports City, we are not only upgrading Kasarani and Nyayo Stadium, but we are also constructing 31 other stadiums across the Republic of Kenya, from Mombasa to Busia, from Wajir to Lodwar, across Kenya. And we hope that every county will have at least one good sports facility to develop the talents of our young people. Omake managi kanyende kidini ndi mar Dier Odiochieng watude sa pare kidini ndi mar podho chieng kama bro kelo ni weche mamoko mathoth kaka gimedo mondo no mesa maro mar kawo weche manyien. Erokamano riti masani nyinga Joash Odhiambo Mitola ka jaloko marwa en nyadendi Bella Achinga.